Ariyo warwakni machiegni chenro mari makaka wanene chenro mabende kolo kendo fuono weche mamulo oganda kendo warwakni machiegni kaka pile an kod yawuot luo kawuono ma wigi otimo jere mabende biro konyowa kolo mokuom weche mabende wan go waikoni mathoth warwakni machiegni kinjo e Ramogi Radio aluora mar nam lolwe kod oko mar piny Kenya kod Kenya mangima kaachiel kod bende Ramogi TV mabende choponi kamoro moro ma entiere. Wendo na mokwongo kawuono en Edwin Okoth. Edwin Okoth en jafwambo matuklu kendo thothne weche mag ohala uwinjo kadisi. Edwin oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Erokamano kaka wanene. Amor ka chopo ka. Ma ok ang'eni koro iko twak mar miluongo ni made in speech mar kaka wanene koso nade. Ok ang'eyo ni golo ga made in speech to kata kamano kimiya thuolo to ang na gol mar manifesto mar seconds adek. Erokamano ahinya. Kaachiel kod Eric Oduor ma bende ni jagoro maduong' mar kanyakla makelo jofwambo gi keyo miluongo ni KUJ. Eric machiegni kendo. Erokamano VOJ kendo an geno ni kono wadwa twak malich ahinya. Erokamano ahinya. Kaachiel kod Charles Odhiambo. Charles oyawore Victor. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyasaye kuom thuoloni. Erokamano ahinya. Weche thoth mokalo ang'ena biro miyo Edwin thuolo ma seconds adi? Adek. Edwin Okoth en ng'a? Ang'eni jomoko osebedo ka nene wang' joika to Ramogi Radio kacha ji pok owinji ni Edwin ni to ng'a? Erokamano ahinya VOJ. Edwin Okoth en jafwambo ahinya to e weche mag ohala TV mar Ramogi. Wang'injo ne jopiny weche mag ohala to gimotudore kod dongruok. Koro mae tich matiyo to amor ka duonda koro winjore mokwongo e radio bende. Erokamano ahinya e chenro mar kaka wanene. Erokamano. Obedo marach ahinya kaka wanene ka kwa orga mos mano hao marach ahinya mak mane ka oru mos joka nyanam kokalo kuom chenro mar joka kaka wanene okinyi mano makawuono. Charles ka wachako mana kodi ang'eni weche osebedo mang'eny mokalo nyaka ne wachak chenro juma mokalo chien. Nyiswa na maber gi marach ni misebedo kiluwo kata mosetimore. Erokamano Victor. Ma anyalo wacho ni rach na en achiedh nade makoro kwako piny sani. Nengo ngima idho koth olal kungu bende koro donjo chamo piny ochung' matek achiedh nade omako chuny jopiny. Aneno kama ne gima kata kiwuotho ineno ka wang' ji ojore ajowa luoro nitie ni kamoro ngima nyalo bedo moridore mokalo nyime kama wadhiye ni to kata kamano duto kuom duto maber na moloyo en ngima ma Nyasaye omiyo ji thuolo ma pod omiyo wago e piny ka nikech aparo nong'eyo ni kaka dhano omiyo waparo wanyalo yudo rieko ne chandruok ma wan gogo. Machielo maber na Victor en gima nchaneno juma mokalo kuom thuolo mokwongo na neno ka jopiny ng'anyo manyiso ni jopiny ong'eyo ni gin gi ratiro kendo ging'eyo ni teko ni e lwetgi. Mano gima duong' moloyo. Gima nomora ni kamoro kaka Homa Bay kata doko ni ne ging'anyo kuom thuolo mokwongo na neno ka gikawo tile gikete bath ndara giwang'e bath ndara ok wang'e chuny ndara. Aparo ni mano gima ber mokalo ging'iso pachgi to ging'iso yo mok giketh mwandu. Mak mana ni pod amedo mana paro ne gini ratiro biro gi ting'. Rights come with responsibility. Ratiro ma in go mar ng'anyo kidwa ng'iso ich wang' marino nitie ting' mobiro go manyaka itim. Achiel kuom gin koso ketho gige sirikal kata gige jopiny. Gin gige jopiny, sirikal en japiny. Erokamano. Ng'eni jaduong' manosenindo Michuki bang' ng'anyo ma higa 2007 nowacho ni en dino bed jatend piny dino ok oket pesa moro amora ni kongo go ndara mane ji owang'ogo. Erokamano ahinya. Eric. Erokamano VOJ. Aparo ni mana kaka chale wacho nadwa wuoyo wach mag ywak to gi muodo lak matimore pacho ka. Anyanyisi ni nitiere mbalariany moro mowadhi ga kaka jogo mochung' ne ratiro mar jotich. Mbalariany no ni e piny mar Zimbabwe. Kendo mbalariany moro ni e piny mar Togo, moro ni e piny mar Italy. Tiyudo ka uluongi ni dwa dhi e mbalariany kata somo e mbalariany mar Zimbabwe. Jogo madwa dhi kuno onge. Nikech ngima kaka ngima tek e piny mar Zimbabwe, kech ng'eny kono, mafuta onge, kidhi e supermarket onge chiemo. Taseneno kama ne makoro kendo timre pacho kae. Mano gigo mano kwa paro nyalo timre Kenya ka. Sani neno ka dhano wuothe ka wuok kamoro achiel kadhi kamoro ka gimanyo mafuta. Sani kidhi e supermarket iyudo ka chak onge. Samo iyudo ka sukari onge. Mano nyiso ni ngima ok dhi maber e pacho kae. Koro imaparo ni mani anya wuoye kae kwa chako kaka wanene ni
gima timore pacho kae nyaka jotelo ng'in to en ang'o matimore mondo gikelane ber kik wabed ni waywak kendo gimuodo lak. Erokamano. Edwin, ang'e nitie gik mang'eny misebedo kilo e mesa ni mar fwambo gi keyo kacha. Ang'e nitie mamoko mabende samoro donjo ni nitie samoro mabende miwe kada tiji mar fwambo gi keyo nikech imbe dhano mokwongo. Erokamano ahinya Victor. To apani an dhano mana be jomoko. Koro gima ji ariyo giwacho ni ngima oridore en gima onego wang'i matut ahinya. To kendo apani ngima piny osiepna moro gisaga ni piny otwe leso. Apani sani to koro rido leso moloyo nikech kaluwore gi kata ochumi mar piny mangima, dhaw madhi mbele kind Russia kod Ukraine, gigi te biro to tie kaka gihinyowa ka. Koro an juma achiel mokalo gima aseneno ma apani onego ma miyo pek en kaka ne osom budget. To kwang'iyo ni budget ni to otudore nade gi ngima mapek ma ji wacho ni nikech ne nitiere ok waneno tudruok mar adier mar kind gima piny owacho chano to gi ngima ma japiny winjo sani. Nikech gimoro amora nengone odhi malo. Gimoro amora to kendo ma nengone ok odhi malo to bok yudre kata. Koro apani en ngima osebet matek. To gima apani maneno maber e juma achiel mokalo en ni bang' bedo kod ng'ikruok mar yudo modhi mag nyamburko, sani koro fungruok nitie matin. Inya bet ni kata ka koro idwa dhi dala sani to in gi geno moro ni nyalo yudo petrol midhi dala. Apani fungruok matin no ne uchumi masani ne winjo matek ni en gima ber, en gima wanyalo pako ni koro wayudo yweyo matin. Erokamano. Mi aparo ngolo manowero wer mar Babo Tonglo kachiel kod Leo Medo manowero ni ngima oidho malo, ngima oridore jo Kanyanam, koro watiuru mano kanda. Ne kwaram ga jongo pogore kod mano. Victor jo Kisumo ko winjo Edwin kawacho ni fungruok nitie, petrol nitie to giwuoro mane to dak e piny. Kata mane boma ka. Nikech nyoro an Kisumo, nitiere petrol station moro man but Lion Secondary. Chal ni monyo wacho landore ni kanyo. Koro nyo miyo nyamburko dhungore ma iugi ni dho Kisumu boys. Koro ing'e ni nyaka jok ma ok dwar mo, ng'ato nya neno ka ywak ni an gi petrol e mtoka to koro amoke jam mar jok ma dwaro petrol. So okoyo ahinya, nitie gima timore kamoro be nitie manyo ang'iewo mo siling 195 lita achiel. To ken V-Power ma Eric giri tiyogo. Unleaded super petrol. So podoko yot ahinya. Erokamano. Mana kamano nyakwaram ga jongo moka chando gi midhiero ma jowete wagi owacho makwa oganda duto e Kenya kama ngima. Makmani e piny Luo e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Siaya, kaunti ma Homabay kanyakla kod kaunti ma Migori sani nitiere midhiero manyien ma ochako siew kendo en tuo mar kata en kudi miluongo ni kungu. Tinende puothe mathoth mag bando kachiel kod mag bel iketho kod kudni mar kungu kendo jopiny osebedo ka ywago dhogi tieko ka gibendo bandho sirikal mamalo kod mag counties ni mar weche mag pur ni elwet sirikal mag counties mekwa mondo ne kaka nyalo konyo pur ni mar kamoro wanyalo bedo kod keyo manok mokalo. Dhok ma bende chamo lum bende sani kolum bende koro onge, koth bende sani koro nyakwaram gin midhiero ma bende wabro nono matut kawuono e chenro ma kaka wanene. Wawinjo kaka jowa moko nyo wacho e gwenge mopogore opogore piny Luo e wach mar kudni mar kungu ni. Machiegni ni wik mokadho nyiche wabedo gi pe ma ka koth nyicho chwe nyicho ketho cham to mapiyo piyo nono ka gweno poko mbonjo kata bando to wayudo ni kute bendo donjo e puothewa mi ochamo puothewa ma oketho. Wasetemo kaka oganda ma jopur ma jogweng'ni ka wakao kendo wanyiewo yedhe mag duka ka waketo wagoe to wayudo ka onge gima gitimo. Waneno ka gini kero ahinyo waseidi molo gimoro amora ma wakwayo ni ka sirikal nyalo yie to tem konyowa nikech ere ni wadhi bedo kech to mago gik makonyowa. Ne nitie moko man donjo e chuny oduma to chamo chuny oduma to ka koth obiro ka koth ochwe kata diriyo to gilal. Koro masani ni to en ochako go oduma gi piny kobiro malo to chame temo donjo e chunye no makata ukuneno kocha to rumo te onge kata chiel modong. Tumejaribu kila njia lakini hawakufi, bado wako tu hai. Wanajifanya wamekufa, dakika kidogo wanafufuka tena, wanapanda te. Mtapanda mahindi tena wanaanza kukula tu tena. Yeah. Kudi ni osetieko wate. Onge gima wabiro chamo kata gima wabiro kayo. Kech kayo wa.
puodho rumo dong' nono kuyie to sirikal okonyo mantiere gi miwa watiyo wakonyrego nyithindo be wan go to puodho rumo onge kaka dang' wakonyre to ng'a biro chako miyowa kendo chamo rumo odong' lo oganda modong' kende kidok e puodho machielo odong' lo oganda modong' koro gima dang' abiro kayo onge. Koro bando gichamo to gichamo chunye ging'inore nyaka e tiende to gin kudni marotenge to igi ratong'. Koro atemo nanego to tama ambe tuo biro maka mar kudni. Gi kawuono jopur oseripotnwa eka 5,000 ma kungu osedonjore godo kod ne watudre gi ofis migawo mar pur ma Nairobi, ofis miluongo ni Plant Protection Service, ma ne gimiyowa yath moromo lita 500. Lita 500 ni oromo goyo puothe eka 4,000. Wasewuoyo kendo gi migawo mar pur ma Nairobi, ofis mar Plant Protection Service, mondo medwa yath mamoko nikech waneno kaka gini dhine gi chieng' marienyni pur biro dware mondo wamed yath mondo bi jopur kaka nyalo konyore. Koro gikorwa wawacho ni ofisaso wani mondo gitim nonro mondo gidhi mbele ka gimiyo report puothe mamoko mobedo affected. To wawuoyo bende gi jopur ni kineno kudni, kineno kungu e puothi, dhi ofis machiegni kodi mar pur mar agriculture mondo igo report. Mana kamano nyakorom ga jwang' na temo ng'iyo budget mar hik manyonge manyien manyosom kod jatend migawo mochung' weche mag pesa Jambetre Ukurietani. Pesa maromo milion 100 okete wach ma giluongo ni fall armyworm mitigation, milion 100 nyakorom ga jwang'. Charles, en midhiero makiwuothe piny luo sani kaka mine madongo go ywak okwan kama ber ahinya koth olal. Kudni ni be ochako siewo kendo ketho cham. Kendo kaka gipime odonya ke chuny bando. Koride piny mos, puodho kene madong'. Victor, midhiero mar kungu ok en gima nyien. Ma ok mohango timore. Kinde ka kinde ojatimore mak mana ni kinde ma koro oro nitie. To kendo achiedh nade mokelo ng'eng'ore moloyo. Mamiyo ji jabedo gi luoro. Ma emomiyo ineno ka kata mana e budget mar sirikal mana kaka iwachono wang' ni oket milion 100. Hik pesa manyien be giketo milion 100. Hik pesa maluwe giketo milion 200. Hik pesa mokalo nyo oket milion 138. En gima sirikal bung'eyo ni nitie. Winjo kaka jatelo no wuoyo wacho ni kinene e puothi ringi go report ne apisa mag migawo ma ochung' ne weche mag pur. Kungu gitin na kiwe gik misoma ng'eyo ni kungu jamonjo lum, ojamonjo duma, ojamonjo bel, ojamonjo gik moko machalo ogada jokalumgo gi gik makamago. To mae momiyo kinde duto iwinjo kaka bende ijiwo ga oganda ni wakiko kothe jolony luongo ni mixed cropping. Ng'eni joma chon nokofuo ni yudo ka opidho duma to opidh bobe e iye kanyo to opidho oganda be e iye kanyo. To tinde bende ijiwo ji ni kik waket mana maino gi pacho. Ng'eni gigi wawacho pile gi Victor, en midhiero ndiyo, en gima lit ndiyo, to wawacho pile kik waket mana pacho gi wiwa te kuom oduma kende. Jolony bende wacho ni kata mana lo kisiki pidho mana kit kodhi achiel to lo ol. Koro idwaro ni kiko seche moko iketo gik moko kaka oganda, gik moko kaka njugu, gik moko kaka rabuon, gik moko kaka muogo. Mago gin gik ma kata kungu nebi to tek ahinya mondo iyud kochamo. So mano e gima imedo jiwo oganda. Mak mana ni sani wang'e maber ni pur en achiel kuom chenro mag tije mag dongruok oganda mo ojaki oteri e kor gwenge kokalo chenro mar devolution. Apisas mag migawo mar pur kokalo kuom jotend migepe mag pur e gwenge onego bende ng'iye ni to ere kaka koro inyalo chopo mapiyo moloyo ne jopiny mondo oyud konyruok. Nikech sani ing'e ni jolony wacho ni kungu ngima ne en chiegni ndalo 50 ka ok uyudo yath, to yadhno bende thothne kelo ajema ne lo. Koro ing'e ni en kama tek, to kiwe mano ka koth ok ochwe to tiende ni midhiero ni pod biro medore. Koro geno en tie ni kamoro ka kar kungu ni orumo to koth dhi chwe mondo gigi olodh kendo. Tasala mosekelo to sekelo makoro tich bet tek ne jopiny. Mae kama koro ipenjo ni to migawo mar pur e kor gwenge koro ni kanye.
ang'o ma gitime, jopiny dwa ng'eyo. Kaeto wachako wapenjore to ponono koth ok ochwe. Be kech wan gi disaster to gi emergency departments e counties. Be giikore, winjo ka miyono wacho ni ng'ama biro konyowa, abiro bedo wendo ng'a. Be wan gi chiemo ma wakane dere e counties? Kata mana constituencies nigi pesa mar emergency e CDF. Be nitiere kama okanie chiemo ma ji nyalo gore ka koro awaye jogore gi lak ka koro chopo tielo 12. Pinjo mangima kabisa. Edwin. Erokamano ahinya VOJ. To apani onego ler ni kik jo Kisumu baya gi kidi ni akano mafuta. Awacho mana ni fuong'ruok nitie matin. Apimo gi kaka jumbe 2 kata juma achiel mosekalo osebet ka ji wuotho gi mbugru. To kata kamano e wach mar kungu ni, apani mae gima gi dho ngere iluongo ni a perfect storm. En midhiero moriwore chiegni 4. Mokwongo koth oleo, to be mano chwe matin ji ok okomo go maber. Jomoko nokomo molal, kore ka gikomo manyien. Kapok cham gi ochako wuok, ero koro kungu godo. To ka kungu ni be pod ni ka to kuonde ma jo ipure madongo dongo kaka Trans Nzoia, modhi mag nyamburko lal, diesel onge. Koro nitie tingni manok otiyo maber, kata be nok otiyo. Koro apani ma en midhiero ma mbele ka wanyabet gi ngaji ma ok yot. To kata kamano mana kaka Charlie wacho ni gini ok en gima obwogore abwoga. Apani December kata January kanyo nitiere gima niluongo ni early warning system. Gini noseng'ere, nosewach nyaka counties ma kungu nyalo bet. Mapani en gima kane joma oikore maber, to ne en gima nwarita rita ni kochopo to waikore gi gima kama, to wadhi kedo kode yo machalo kama. Kata budget moseketi gini mokalo gi. Ok wang'eyo ni gisetiyo machalo nade, to kata sare gikonyo e yo machalo nade. Piny owacho bende wasekedo gi midhiero kaka mar det bonyo, locust. Noket bilion chiegni 7. Budget manosom neno koket bilion 1.9 mana mar locust response. Apani mai sani onego koro kech okapar ka det bonyo nitie ahinya. Waketa pesa ni koro mondo waked go gi kungu masani omonjo gwengewa ma Nyanza. Nikech nagocho ne mama wanyoro to ng'isa ni nyochwa nuo komo, koth olal, kungu be koro biro. Koro ng'eni ma ng'isi ni en perfect storm. Mani ng'eno seng'isi ni wang'e kidhi dala ni idhi kawo kaka ikawo ga pile. Oya ubut. Ando but mabiro ka pongo. En butter tree. Erokamano. Eric, Charles kod Edwin otielo wach moro mangima kabisa, kit ikruok mabende wan go. Winjo kanyo ka Edwin wacho ni oporo nogo chon dwe mar 12 higa mokalo chien. To chal ka gima gini koro mako ji nyang'eng. Aparo ni mano emomiyo jopiny onego bed motang' ahinya. An agombo neno ni jopiny sani koro ng'anyo kendo wang'o taili bath ndara kaka Charles ne wacho cha ni jotelo mano mi tich otamo. Nikech ka nosenyisi gi chon ni kungu dhi biro, to jotelo onge okang' ma gikawo. Mano emomiyo nobar sirkal boter sirkal mar gwenge, nikech jo sirkal mar gwenge gin magichiegni gi jopiny. Kendo emomiyo nogol weche mag pur boter sirkal mag gwenge devolution kata county governments. Mondo onego bed ni ka weche kama giwuok to gi respond mapiyo. Tineno ma koro jopiny ywak, kendo jopiny wacho ni wachiedh nade. Gima mar ariyo, wach mar koth, nisa ni koth onge. Onego bed ni sirkal mag gwenge bende oseng'eyo ni sani wan gi miluongo ni climate change. Sama unyari to kodhni biro higa mangima. Wacho ni jopiny dhi dak nade. Mane momiyo nyaka koro wang'i ni yore manyien mag pur. Nikech king'iyo mana ka Charlie ne wacho ni pod watiyo kaka ni wapuro chon higni 20 higni 30 mokalo cha. Sani nyaka wang'e ni sani koro climate change. Gik moko dhi mopogore. Koro nyaka koro wang'e ni to ere kaka wanyalo dhi e pur masani kaka pinje mamoko makata koth nyalo bedo higni 5 mapok noneno koth. Tido ka pod ji pod puro kendo gigolo cham kendo giuso nwa. Mano ema onego bed ni watemo ng'iyo. Momiyo sama wamanyo jotelo, to jotelo nyaka many jotelo manyalo konyo kendo manyalo ng'iyo mbele mondo wane ni to ere kaka wanyalo konyo jopiny. Wach mar kungu ni kano en gima nosenyiswa chon. Onego bed ni sirkal mag gwenge oseketo kata budget margi kapok omigi budget mamalo. Ema miyo ka pek nitie ne jopiny nikech
gino yudo ng'ama nigi kaka wadwa wuoke onge sani nyiswa ni kinene ti bi nyiswa nikech ne wang'eyo ni onego bed ni sirkal mag gwenge bende gin gi officers gi mag wuothe gwenge kendo ok tiyo gi jopur tido ga ok giti gi jopur koro mane shida manitiere koro onego bed ni an de na mor kabisa kaneno ga jopiny ng'anyo kendo wang'o taili tok ndara ni kungu nego watundu go siasa mano ema nyalo miyo mondo jotelo obed gi paro mopogore mondo koro ging'e ni en ang'o monyalo timo mapiyo piyo sa jopiny hinyore koth onge chama ne gido matin wang' modong' bende kungu chamo ere kaka inyalo konygi mondo jopiny obed gi pur nikech ka chiemo onge wan gi adiera ni gima dhi bedo matek mbele ka kata sande nikech wang'eyo ni bang' yiero kae kanyo ma koro jopiny dwa winjo ka ngima tek kabisa nikech gik moko dwa ling' jasiasa mane biro cha onge jatelo modonjo monyien bende pod ywak ni ng'en pod asomo office koro mago gik manyago bende timo sani ka ting'eni Victor jatelo ma apisa moro kanyo injo ka ng'iso jopiny ni kinene e puothi tidhi go dhok e office akia ni bong'e kungu nikech kungu kachopi ne achiel to tiende ni ko wuoth ga achiel tiende ni gisechopo e puodho kia gweng'u ka gan kacha michopo ma bei ka agriculture go report miduogi to puodho rumo gisedhi ka jirani kora kia ni gima eri kwachono kawuono Victor ing'eni aneno kiwacho na achiel kuom gik nyaka owuoye en pesa moketie budget kawuono to jotelang' no kawa makosa to nikech adang'iso jopiny ni ma sama nyaka gipenj penjo mokwongo hik pesa mokalo noket siling $138 ma iluongo ni fall armyworm mitigation sama ng'ato biro iri ahinya to jok manyo ni e tich kapok owacho gimoro amora kaka en ja Azimio kaka en ja Kenya Kwanza nomination otim direct ticket kiang'ong'a ne jakuo penje ni $138 manyo ket mar kedo gi kungu otimang'o e gweng'wa ka wach mangima kabisa nyakona mwezi nikech gimomiyo wacho kamano wayiero wajumbe nang'o loso chike representation legislation oversight odhi loso chike loi odhi bedo wang'i kae to ng'iyo ni to be pesa nitiyo maber $138 ni ok pesa Uhuru Kenyatta en dine ni pok mar pesa ni onge dinyo ji ok ong'iewo sukari e nengo manying'iewe cha omedo suru e wiye mondo yud pesa ni tiende ni en pesa japiny masani jasiasa mobiro manyo ombulu ahinya to jok manyo tiyo kochako gi yenyo ting'ise ni kapok idonje yenyo kuong ing'isa ni $138 million manyo mar kedo gi kungu otimang'e gweng'wa ka ing'eni king'iyo kaka county governments tiyo gi pesa iyudo ka pesa ni kamago emikwalo kendo gigolo gi kama nonego bed ni tiyo go titero kuonde machielo to japiny to ywak koro mane wacho ni japiny sani nyaka chak penjo motegno kendo penjo matek to wan wadwa ywak nyaka karang'o jopiny bende nyalo yudo thuolo mar ng'eyo na budget mag counties mekgi ni bende ne oketne allocation mar weche makedo gi kungu to gichak penjo no otigo nade mane kama shida ntiere VOJ ok ging'e to bo ging'eyo ing'eni wan sani wawacho kaka Charles wacho ni $138 noketi mano wan mwang'eyo to be ji matin mong'eyo kora pani ka jatelo biro ing'e ka jotelo ka biro ga e gweng' gi jamburuko moko madongo adek gi pesa moro matin be oting'o kanyo to ji sepango laini to kata jomong'eyo iyudo ka jomong'eyo tin an achiel kuom jomosetemo penjo matek go to nokubet mayot ikawe ni siya jopiny kara ne radio Ramogi kata Ramogi baraza kisepenjo to in ipenjo nang'o in gi shida mane gi ng'ani ka jomoko ok penjo wacho ni Azimio e mwadhiye to wacho ni mae kaka itimo koro gin seche mi wuok apani bro kawa thuolo mar ng'iso jopiny ong'e mokwongo jopiny okwongo ong'e gigi kore ka gibed gi penjogi to apani pod pok wachopo kanyo ing'eni achiel kuom kedo mwasebedo kwa kedo gi county government kaka jofwambo en wach mwawacho ni access to information nikech chik wacho ni bunge duto mag counties onego bed ni gikalo chik manyalo konyo jopiny oyud ng'eyo kaka wawacho ni tiyudo ka ng'eny county government pok okalo chikno mondo mi kata jafwambo yud wechego babi nyis jopiny yudo ka tek kabisa mana kaka Edwin wacho no kidhi penjo tipenje ni to ng'amori to nego bed ni chik ogikal chik
mondo weche gi obede yangenga maka jofwambo dwaro to giyudo to gikalo weche gi ne jopiny. Nitiere yore ariyo Victor, ayie gi gima jowadwa gi owacho, but kam adwa wacho en ni kata sami penjo no tabu achiel kuom tabu mabetie en yo mipenjogo. Nikech nitiere jok ma penjo, nitiere joma penjo maber kaka iwinjo Edwin openjo ting'ise ni penjo kaka ng'a. To nitiere joma penjo be mar dhao. Koro mar dhao ni ng'eni pile kaka dhano en kit dhano, en kit chwech moro amora, kata mana maua moko nitie, kit kothe moko nitie ma kit mulone to nyaka muony. Koro ing'eni jasiasa be kan joge oneno kipenjo gi tok teko, to gin bende nyaka koro giikre mar duokore kodi gi tok teko. So gima nyaka wang'e ni to ipenje yo mane? Tipenjo ng'a? Ipenjo ng'a tipenje yo mane? To ipenjo mana kiseng'eyo. Koro kiling ni ok ing'eyo, kae tidwa penjo bang'e. Kanye kama tabu betie. Achiel kuom gik matimore ga to wawacho pile kata odoko ni Edwin wacho ni ji ok ong'eyo. Chiegni higni 17 e Ramogi Radio wasebedo ka wapuonjo jopiny ratiro margi. To in ing'e wach ni sasa mi ikelo jalony madwa puonjo jopiny ratiro margi, civic education. To kata mana kwan mar joma go simu nok mokalo. To sasa mi penjo ni utero ng'a? To kwan mar joma go simu ni malo mokalo. So dhano nyaka bende lok pache. Nona to ji pod biro medo hinyore nikech gima moko kuom josiasa timo, kendo wacho ni moko kasiro moko no. Nitie josiasa matiyo maber mokalo. Awacho pile ni achiel kuom gik momiyo Eric wasebedo go reporters e bunge. Koromo tich adek sa 11 odhiambo ka onge gima tero gi e bet modhiambo to gi gweng'wech gi chiko pacho. Ka kamano tich ang'wen okinyi gisekawo fuel allowance gidhi kanye pacho, gidhi dala. Ing'e gima omiyo gi pesa no mar ng'iewo gidhi tim lalruok gi jopiny, nikech chik dwaro ni odhi obet piny gi jopiny kuma noyiere to ng'isogi ni juma mokalo e bunge magi e gik manyowa yalo. Paro mar chik nitie makama, nitie makama. Ma kokalo to mae kako dhi rocho ngimawa. Kaeto jopiny be ng'ise ni jatelo kidok to jumani terie penjo ne migawo makama. Kao kamano terie paro mar loso chik, ilomb wajumbe weteni mondo osiri mondo ukal chik madhi loso gima kama madhi miyo ngimawa bedo maber moloyo. To mano ok timre. Kata odoko ni mano monego timre. Emomiyo iwinjo ka ng'isi kachako ni kawuono to jok manie kombe biro kawa makosa. Nikech anado wuoyo gi jopiny kawuono ni mae sa kudagi ni recall clause cha ok nyal tiyo. Mae sa sama koro gibire campaign ni kobiro to kori penje ni magi manotimore nade. Recall clause cha bende giduoge wuoyo magi ketho ma bende rapim mar golo mjumbe matiyo kata mana jatelo matiyo ok yot. Ing'eno ok nyal bedo mayot nikech joma kalo chik ne joma idwa golo e tich. Koro nyaka kete motegno gitweye mabedo matek mondo iluogo jachik. Mana kaka Chali wacho ni role mar adek mar mbunge kano kwano gi oversight. Wach mar oversight ni moyudo ka tek kabisa ng'enywa bunge. Ok pogo CDF. Ok pogo checks mag basari. Mane ma gidwaro ka gisepogo checks mag basari to go omako to go kode picha to keto to keto mbuyu ni kawuono na chiwo check ma milion 3 ni basaris e gweng'. Tiyudo ka gigo monego bed ni konyo jopiny kaka oversight, kaka pesa jopiny tiyo tek kabisa. Nikech ka pesa no kotiyo timo mineno ka ywak bede mang'eny. Ka pesa no tiyo maber tiyudo ka ywak dog chien. VOJ apani tudruok kind japiny gi jatelo ni mabor matin. Jogi kwa magirome made gipenjre kata gigi tich ang'wen mineno gi go fuel gi dalano odhi e liel ma iketa tich abich gi ngeso jumapil oduogo yudo kamida penje gigi be ok tafas ok yot. Ro kama nanya samoro bedo matek anya kwa mgajwang makmane jopiny ka obedo kod aput moko magidolo ma okiko joma nitie kod ng'ol, joma kiro ratiro mar oganda, joma tindo, jodongo, jopur gi grube mopogore to bedo gi gimiluongo ni structured engagement gi jotendo. Nyalo bedo gi maber mokalo. Kileleshwa ward Nairobi ka. Jodak ma Kileleshwa ward nyocho luongo bura. Magi lando nyaka gazet, magi keto nyaka poster mabango. Ng'ata madwa chung' MCA Kileleshwa ward waluongie bura chieng' makama. Wadwa ni miwa agenda mari. Riwruok e teko. Gini tajiri. Ing'eni kidhi ng'ata achiel tibiro gwe milal kumoro nono.
Kukawo ru joma nigi ng'ol e constituency kata e county, ukawo ru joma mine, ukawo ru nyithindo manyiri, ukawo ru jodongo, ukawo ru kata mana jopur, ka un jopur mag ochele, ka un mine ma uso mananas kuom ranyisi Olare kacha, kata ka un jopur mag ochele mag maembe Doria kala kacha, to wacho ni jatelo waluongi kaka jopur mag johand maembe, wadwa ni mondo ibie bura. To kobiro ting'ise ni abas, koro wan gimomiyo waluongi, wadwa ni ng'iswa ni to isebedo kitiyo to sekta maro mar maembe ma en karo mar yuto ni isetime ang'o kata ichano time ang'o. To kidhi kendi ng'at achiel ibiro gol 50 timi ting'isi ni bana ero kamana enya wabro wege kanyo kono Jwang jomoko tinde gomba ka wacho ni jatelo tie kodwa chiri loro sapaga rodhiambo bagi temo keno midhiero nyakwa Jwang koro nyakwa tetia mariek nikech teko ma wasebedo kwa wacho ni lutino ti kode yo monjere mopogore kod mano nyakwa Jwang. E piny luo ywak gi muodo lak kachiel kod uwi maka kod kacha gi mor gi ilo en gima okikore osebedo kokoko piny luo nyaka party mar ODM party mabende mbi mar oselak mokale piny luo nyocha okawo okang' mar chiwo tiko manyalo odia ne jochung' mamoko wach manyaka sani pod medo kelo piny mathoth malo duoko kachiel kod paro mokikore chance gini ne walose jomokalo chien kendo chal ka gima pod en kodwa nyaka kawuono ni endi poko kwe pod obiro bet kodwa nikech ng'e ni kombe pok opog te kata pok otim nomination te to kae Victor tek wuoye gimomiyo tek wuoye kizungu moro wacho ga ni doomed if you do, doomed if you don't. Neno ka yo gwenge makaluo ji ne ng'anyo ka dwarang'o nomination. Wadwaro nomination ok wadwar asia giwacho na asia mageloth. To nye neno gima timore ka dhowadh nam chumbi kuma ni time nomination ji ne timang'o ji ne gore. Kisibe ji ne gore. Koro koket nomination ji gore. Koket direct ji gore. Koro en nang'o. An gima pod awacho nawacho juma mokalo pod awacho ni yiero en tarik 9 dwe mar 8. Mane chieng' miyiere jatelo makoro dhi chung'ni. Ma en diero. Nawacho kendo pod awacho ni chama nigi interest mare dwache. Siasa en about interest wawacho pile. Chama bende nigi interest mare. Ka interest mare en yudo ng'ama loyal. Tino ka Jwang Nyasaye oket chunye kama ber. Iwacho ni en mane en gira pi mar loyalty to gi truthfulness. Koro ka chama oneno ni ng'ane loyal malo ng'ane kata chama oneno ni ng'ane ni to loyal to kodhi ting'o interest marwa ng'ane ni dhi ting'o interest marwa mano dwach chama mana kaka japiny bende interest mare en jatelo ma dhi kelo pi dhi kelo ndara dhi kelo thieth. Koro ka in jachama to kimor gi gima chama otimo in gi thuolo mar rito e debe tarik 9 dwe mar 8 ma eming'ade bura iwinjo mamoko matimore ng'anyo gi ratiro mar japiny tek ni ok iketho mwandu ng'ato en ratiro ma katiba omiyowa kata mana thuolo ma koro wawuoyo go ni en ratiro ma katiba omiyowa ji nokedo ne ji nochwero ne remo. Gima adwa wacho Victor en penjo masebedo ka penjo to pok ayudo duoko mare. Jopiny yiero nang'o to jopiny yiero nang'o weche ariyogo. Sani winjo ka ji wacho ni wan komi Eric Oduor tiket Eric Oduor no kwadhi gone kura wadhi gocho ne Victor. Idhi go kura ne ng'amo mi tiket kosi idhi go kura nikech kura no nego tim ni gimoro. Iyiero nang'o. Iyiero ne ngima maber, ndara makare, osiptal malong'o, somo maber, pi maler, arita makare, kosi iyiero ni tek ni omiya ng'ama dwaro. Iyiero nang'o. Koro anaparo ni nikech ing'eni ka ni iyiero ne achiel kuom gigi to kinyal wacho ni nikech koro komi Eric ticket koro idhi gocho ne Victor. Ponono ni Victor ok dhi miyi gigo igocho ne nang'o nikech koro ikun. Mane gima jothuru iyiero nang'o. Ok iyier nikech chama dwaro nikech chama nigi interest mare. Kama interest mar chama owinjore gi interest mari sawa. Kama interest mar chama opogore gi interest mari nyaka ing'e ni mane maduong' mara koso mar chama. Ka mar chama duong' lu gima chama dwaro. Ka interest ni duong' lu gimi dwaro. To wach weyo ni an koro kadhi go kura ne Eric ka chama osemiye tiket an adhi gocho ne Victor. Wiyo wil
gi gimomiyo isechandori higni 5 mokalo. Koro igo kura gi mirima. To joluo nogo mbaka moro ni mirima ilayo. To joluo nogo mbaka moro bende. Ni ringi to nyako ringo chweyo. Go machiemo mondo ing'e ni to chandruok manomiya yiero en ang'o. Go machiemo kiki muomri gi mirima koro itimo gik moko gi ichwang', kech ichwang' kela jema. Go machiemo mondo ing'e ni chandruok manyomi agombo yiero en magi. Ka jogi osetama thuolo no, kanye manyalo yude konyruok ne chandruok. Erokamano. Pok orumo nyakwar Gajwang'. Eric, en wach ma bende kaka Charles osetemo tuome kanyo ok obirumo podi. Ok obirumo nikech jopiny pod ok odwa winjo adiera mosebedo kwanyisi kaka wanene ka. To ng'eny kendo thoth jogo maneno ka goyo koko. Jopiny moko chieng' juma mokalo wacho ni uwuoyo ka gima un jochama. Uwuoyo ka wan jochama, lakini wan nyiso gi adiera. Makosa mar bet chama en odong wan jokenya. Koro gima dwa nyiso jopiny kendo ka ng'iyo ng'eny jogo mago koko kendo ywak. Thothgi gin jogo monyuol kano osechak chama mar ODM. Adwa paro negi ni higa mar 88 ne nitiere yiero moro mar KANU kapod onge multiparty. Kama ng'ano mane oyombo kendo ino ka jirja no okluto mbulu ne ji pango la iria. Koro jogo ng'ama nido ka line mare chiek mogik emilando ne oyombo. Koro dhano no ywak ba moyudo dongo onyiso jopiny ni ka jopiny uneno ni mar KANU ni ok ber to kara koro wayie mondo wachak multiparty. Mondo ka mar KANU ni ok ber tidonje idhi chak mari kamimore. Mano ema watemo paro ne jopiny ni multiparty no chak mondo ka chama ma intiere no ok imore gi motimo. To chak mari kosi dhie kama chama mineno timo gigo midwaro timo. Mano ema nyaka wang'is jopiny. Mar adek, ODM nigi dwache kaka party. Jopiny ok bichuno party mora mora. Kata mana UDA obed political parties moko machielo gi. Party ka party nigi dwache. Onge kaka japiny bro chuno party mondo party olu dwache japiny. Japiny nigi teko mar chuno party kochopo tarik 9 dwe mar 8. Kanye ma inie gi teko mar nyiso party Anumia Charles Odhiambo no kadware omomiyo wamiyo Edwin Okoth. Edwin ema nyapana. Ema en gi dwacha. Un koro dong'uru gi party gi Odhiambo. Wan ng'ama wang'eyo kendo madwar man gi dwachwa en Edwin Okoth. Mano e siasa kaka multiparty dwaro. Ok en koro nyaki tho e chama no ka chama no oglu dwachi. Mara mogik ka in ja party kendo ina member mar political party no. Mano kari wuondori kok idwa luwo gima party ni onyisi. Mano bende japiny nyaka ng'eyo ki in ja member mar political party tiseyie gi sera kendo gi policies mag political party no. Ka ok idwa luwo gima jatend ma party no onyisi, mano kari wuondori ok in jachama. Kok idwa luwo tikwere ne jatelo an ok adwa aweni party no anadhie kama party kama candidate nitiere. Mano e demokrasi. Ok ni kori dong kanyo igo koko iyenyo jatendi. Mano ok in loyal. Edwin, kawuna kile pap ma yore. VJ bag siasa te. Egina wacho ni alu kodi wacho ni Charles Odhiambo ne okoparo ni ipimo ka gimilongo ni passionometer. Passionometer. Passion be nyaka pim. Koro tie passionometer ma nyaka ng'in gi passion marom nade. To kata kamano ayie gi gima jowetega giwacho en mana ni party nyaka ng'isi kaka gidwaro kendo yie ni gin gi interest gi. Tapani japiny be nego yud thuolo mar ng'iso party gima dwaro. To yo madongo nyocha giluongo National Government Council ma bende National Delegates Conference. Mopuodho gik moko magitimoge. Mago thuolo mantiere ne jopiny. Mabe kanye monego be ni gole duondi tiwacho ni an mae kaka dware to mae kako bet. Tapani gima kelo koko mang'eny e ODM en ni kech ong'ere ni kuonde ma ODM nigi teko kaka Kaluo kocha. Kiyudo tiko mar ODM to koro idhi adhia shopping Dubai nitiego. Mana e gima osebet. Ng'eni nitiere gik ma timore to nitiere gik mantiere ground. Gik mantiere ground en ni kiyudo tiket mar ODM nitie kama kiyude titieko. Koro ji nyaka pod yware matek ahinya mondo ng'ato ka ng'ato be ni onya yudo tiket ni. Eka ong'e ni en gotiko mar bedo kata gima odwa bet no. Nawinjo ka jomoko go mbaka ni ka in gi jopiny
gibiro yieri makata idho mbuki nyapati. Anya nyisi ni kaka kama Alego Usonga. Ya yiero mar 2013. Jopiny nomi party ticket ni ng'ama nogidwa mane gimiyo Edwin Inda. To jopiny nokelo Omondi Mulwani gi White. Mano nyisi ni mano wach moro ma mano has to be demystified ni jopiny nigi teko nikech jopiny ma pod ywak ka kendo ochun gi ng'ato kendo ma pod gichunre gi ng'ano nikech ng'at mochuno jopiny gi candidate onge jopiny ma chunore gi candidate momigi. Kanye mowache ni kiseyudo ticket mar ODM to in kori dhi Dubai. Kanye kama shida ng'ama timore ok en gima ae polo to lwar en gima jopiny giwegi emotimango nokete pachgi. So jopiny giwegi ema nyaka lok gino Edwin gimbe gin gi passion omenda jopiny ni kode ni gidwa manager ODM ngeni nitiere fans mag party samoro bende ngeni kaka igoye e piny luo kocha kokija party mar ODM mano okele gi jasikwa mondo otiek godo mbi mar party. Yes. Ni kata omiye pesa moro mondo oket godo kwano magore ka. Which is okay. Inyagoye yo mayota. Which is okay. Kenda mor ni kelo wach moro ni passionometer. Koro in japiny. Passion ni chunyi nie dwach chama koso chunyi nie dwach tieko chandruok misebedogo. Mane kama passion ni nie chama koso passion ni nie tieko dhier. Mani mono na wacho niya ki in gi passion e chama nyaki lugi machama dwaro ki kachamo senyisi ni wan wadwaro chali to chali wajon wan chama ono kia pingi wan chali mwaluo to ko in gi passion mar luo gi midwari ni wuon tingiso chama imiyo wachali to wan ogwadwa chali wan wadwaro VOJ owinya ne kaka jopiny ne owuoye gwenge mopogore opogore kaloro koda weche mag welo mar party mar ODM ka wang'iyo wach mar Ywak e wach mar ODM ni Urodoro maduong' en kwe koa Luo Nyanza chakre Migori Homa Bay Kisumu nyaka Siaya nyaka wami Raila kwe e chunye kaka jo Kisumu Central kaka jo Luo chunywa gomba hinya kaka jo piny mondo miyo winjwa mondo mi dwaro warwa moket mbele to dwaro mag jomoko ageno ne jo election board mar ODM kamotingo Mikai Catherine Muma owinjo maber kendo kik wakel chandruok nikech ne waseneno gik ma josetimore Sondo gik motimore Katito gik motimore Homa Bay wakwayo mondo jochung' mane duond mar ODM gi ODM as a party wawinjre uru mondo miwa thuolo mondo wachom jopiny tir mondo jopiny ogo ombulu tarik 19 dwe mar 4 higani ka giyiero ng'atno madhi ting'o tiko mar ODM kadhi manyo komod bura dwe mar 8 higani. Kawacho kaka wuono ni ne nitie meeting e ODM headquarter kani wuoyo gi candidates gombo kaka joningo dhi e yiero meeting korumo uriri nok part of jomo chope consensus ni candidate oseyier owegi ni gidhiro medebe tarik 13 tok bura achiel kuom jachung' ma uriri oro message ni jorom tarik 9 dwe mar 8 ne jo uriri gima giwono tarik 9 dwe mar 8 no mean ni odhiromo gi independent koso ODM ticket kech mar ODM to poko timitimo tarik 13 to ka en jaluoro kaka en jaluoro no then onge gimomiyo nyaka wuoth gi ji kata kone ji nodwa telo ne ji otieko mare wach mano bedo mano timore miwacho ni nitiere jok momi direct ticket mano gima onge wan wadwaro ni tarik 13 mondo ji orome debe wadhi rome debe jo uriri te mondo wuog oko mondo wadwa yier ng'ama wane mwadwaro wamor gi party mar ODM nikech otimo gigene e samo winjore to rumors mawuok makawuono awakwayo ni wan kaka jo uriri e wasaikore madhi e nomination tarik 13 ma en tich adek manyien koro mbunge matiyo wegolo propaganda ni osemi ticket okwamor gi party ni nikech chandruok bana Homa Bay ka Homa Bay mung'eyo last time nwatimo election to jo ODM noyierwa governor oyierwa governor ma oko konyo jo Homa Bay jo Homa Bay onge gi mo na neno ni jochung' 8 manyocho twe pesa e kom governor na ng'eyo na dhiromo kodgi debe tarik 14 dwe mar dwe ni kuom mano
okadwar kendo okwadwar ni mond oyiernwa wadhwa yier kendwa debe wane mwayiero to wamiyo uno kuyiernwa amano mana nyaka ne devolution bi 2010 ne wang'eyo ni gavana gi MCS tiyonwa piny mwadho ka kaka gavana biro konyo president malo pod wakia nyaka sani momiyo diang' yiernwa gima gavana dhi timo malo ne president onge kata achiel gavana wadongo mwadho ka kuom mano wane mwayiero ni in ok iyiernwa sani endi kendo wachak wajok mondo water jatelo mwadwaro utamo wa jatelo ni uchakimiyo wang'o machielo anyiso ODM nagikwawa mondo wagombo wakaw ombulu to sani koro ODM kwero anombuchu ok nyal tiyo wakwero party wadwa nombuchu oti constitution dwa nombuchu oti wadwa nomiwa thuolo mondo wago ombulu ne jatelo mwadwaro mondo kony Raila Amolo Odinga edebe wadagi kendo wadagi pok aneno research magik moko tuomore to tudore okonwa ni marwok som omiyo adwa wacho ni we are being denied the democracy. Adwa wacho ne Homa Bay County. It is time His Excellency Raila Amolo Odinga has fought for this country. It is time Mok Wanyal deny our people the needed democracy. I communicate this very humbly that this is our stand, this is our resolve, that the incumbents should not be given such a leeway while... Charles Edwin Gerik, wan gi weche ariyo ka, wan gi diero kata welo kachiel kod yiero. Penjo. Kura ma IBC no chiwo. Itiyo go nomination mar chama. Members mag chama kaloro koda chik. Kura ma IBC ochiwo. Itiyo go nomination mar chama. Itiyo kod tarik 9 dwe mar 8 higani. Kanye kama inie gi ratiro mar yiero. Ng'ama idwaro. Democracy nitie sama omi thuolo mar bedo chama kata chama machielo kata bedo independent kata weyo mokibeti e chama. Mano democracy thuolo mari mar timo yiero. Erokamano. Edwin. Pani gima wanyaka wabe wapar ni safar mar tarik 9 dwe mar 8 chakore sani. Ok wanyal rito nyaka tarik 9 no. Kore ka inyadhi e yiero to yudo ka joma nitie en mana Edwin, VOJ gi Eric to jogo te ok idwa. E dhaw mine no tiere sani. By the time wachop tarik no, wane gi jomoko ma koro kwa dhi yiero to wane joma nwada yiero. Apani e ywarruok mantiere sani. Ok apar mane ywarruok mantiere nikech wani waga jopiny wani wasebedo ka wagoyo jogo madwa chung' e chama moko machielo. Nikech ko wayien democracy wan jomage yawa Edwin jopiny jogo magoyo kura joma ywak gi nikech gini ma bende tiyo kod ka gitimo propaganda ni ng'ano ok en ng'atwa ng'ano or gi misigu mondo bi oketh kura ko wabeno nyalo yie democracy chako kuomo wan wawegi ni wanyalo yie ni jogo madwaro kura ochung' e vyama moko to man nyalo konyo lakini ka tieko adwa teri e piny mar Tanzania higa mar 2015 kane CCM yiero candidate margi mar presidential kama negi miyo Magufuli ok ne namba 1 Magufuli ne ni chien chiegni ndam na bich kucha to chama no ng'iyo namba 1 chama ng'iyo namba 2 chama ng'iyo namba 3 nyaka kende jakom Raila Odinga ne ibura no bagi ng'iyo dan jogo duma no chung to ginyiso je ni ko wana ka wang'iyo kaka CCM chama cha mapinduzi waneno ni John Magufuli emoromo kata obedo namba 1 ok obedo namba 2 to namba 5 en motingo interest mag chama en mimiye ticket koro gino ok ni ODM kende gini pod biro timore e chama tema ni e pacho kae ni chama bet to ng'iyo no wan kwa ng'iyo kaka chama ng'ane emwamiyo ticket. Erokamano Victor kapok idhi mbele duond bura mar iluongo ni UDA yes ochiwo ticket mar laro kom governor ne Cleophas Malala ticket mar laro kom senate Kakamega ne Boni Halwale kibiro Nairobi ka ANC Malala UDA kibiro Nairobi ka gichiwo ticket ne Johnston Sakaja gichiwo ticket mar senate ne Margaret Wanjiru
To kind democracy tangoma koro wadhi ne yiero gichiwo kada gi yiero no democracy en ratiro mar japiny yiero gimodwaro nikech chama bene gi chicken ne tarik 9 dwe mar 8 japiny nigi thuolo mar yiero gimodwaro ing'ena chiel kuom iwacho gimoro mosum ng'adi ni ka Eric neno ni en ma jopiny ohere ka jopiny ohero Eric adier to ging'is Eric nikech democracy omi thuolo mar bedo independent chama to koro no se loro ok dhi e chama moro independent apani pod nitie nyaka dwe mar 5 democracy omi thuolo mar dhi independent jopiny moheri go oried bangi dongi na imomiyo natemo kelo historia ma gima notimore higa mar 88 kama Moi nonyiso jopiny ni kanun gi dwache kendo kanun gi joge madwaro mondo obed madhi tingiza mago jo kanu ka uneno ni gini koro ok ber to wakel multi party mondo idhi chung e party midwaro mondo iwuo gi jopiny omi ombulu ka yiero maduong' obiro. Erokamano. Sadek maro kinyi makawuono nyakwar Mgajwang kaka pile mbaka ne okwawe yoko yoro otemori machok mar SMS namba mar 2 wabiro somo gi Koreamo. Sadek maro kinyi makawuono wadhi achiel kachiel kod Ochieng Emmanuel mabende miyo weche manyien adimba ka gin mago motuche kod gwenge Radio Ramogi kachunja loto gi sani bende wabiro somo ote ma iseoro ka kete manaka chenro mari makaka wanene. Everything you put your hand go walk, your name go open doors. God is your strength. Listen to me, favor will come. It is God who arms me with strength and keeps my way secure. When you're in trouble, instead of keeping quiet, open your mouth and talk to your God. Come, join us in worship. You made my life so beautiful. Praise. And get inspired with sermons and uplifting services wherever you are. Every hustler getting paid. Don't wait till Sunday to get the word of God. Get inspired anytime with Viusasa Gospel Center. Jahera mar chenro mar penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Radio Ramogi, kachunja luo. Radio Ramogi. Mimi naitwa Geoffrey Kwatemba. Kupata wimbo huu naziona baraka za Bwana ambao nimeufanya na komando wa Yesu. Kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *412# nawe utakuwa wa baraka. Na ukumbuke, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mana kamano nyakwara Mgajwang, wach mar diero kata welo mar party mar ODM ni osekelo weche mopogore an koro teka wacho ni maka jomo oyaore. Wach nomination ni nyaka koro to wawuoye adieri makende okwadwar asiema gi loth. Nyinga en Victor Ochieng namesake. Lazaro Nyamboko wacho ni VOJ kod Charles adwa wacho ni sanika idwa nego gweng'u kikithagri gi dhi manyo kom kata juoga somewhere.
just interfere with the health system, road network and education. Sanika dau tuo dala to ka idwa tere mo be referral hospital to dau kweri ni nyakwara waya atho dala na kaka tera ejela. Kikubukru ni usupport gikma ok beyo ngama ber nyiso kinga enduk. Chali osiepa gima ODM timo ma ineno ka wakwero kani. Chieng' moro nyalo timoreni ka ichungi ni bende. Omiyo wewa warekebisha makosa ni wuod ndhiwa. Lazaro Nyamboka ni Kariobagi wacho kamano. VJ kon Eric ni jopiny ok ofuo mondo oyierne gi dhano. Eric osiku ni party gi nigi ratiro mare. Kare ka gin gi ratiro margi to kare general election be gigone ker mar ODM. Brian Ochieng wacho kanyo ni jalno mane bade cham no wuoyo ka ng'ama ogol wete counties makaluo odog chien under the leadership installed by the same party mar ODM. Owek wacho no weche mag party. Ogango J Frank party onego gi members e grassroots thuolo, onego mi members gi thuolo mar walo ng'ama gidwaro e grassroots kata mondo ochunge party. That's what democracy in the party is all about. Don't make the party weak. Magi duto nego mi thuolo mar laro kombe nikech gin jokanyo mag parties gite maonge kweda mora mora. Machielo mogik masomo kaendi wacho ni absolutely brother, aneno ka panelist gi are so biased. Onge chieng' ma UDA biro miyo ng'ato direct ticket e Kalenjin. Ka ODM omiyo ng'ato direct ticket Nairobi kata Kajiado, we don't have any problem, but not in Luo Nyanza. Independent candidates nyale. Millicent Anyango awinjo twak kano wa Bay Town anto akia pingo chama nikech chik ema tiyo koro arito mana debe maduong'. Victor Ochieng, Ruto decides on who to give UDA ticket in Mulembe Nation, Nakuru, Nairobi, Mount Kenya and other regions, but when it comes to his backyard Kalenjin Nation, it is the people to decide. Just correct this place. Victor Charles seche moko awinjo ka Lazaro wacho ni awegi correct chieng' machungi ni bro hinya. Bin go chunyi kombo chung chieng' moro. Ingeni okinya bet nyaka itho. Nyaka ichungi wuothi aka idhi kama chielo, ichungi idhi chiem. Chung en gima dhano mangima nyaka chung. Yeah, chali. Dhano motho e mok chung. Chali wetera kamitera. Victor, adwa ni jothuru owinja maber. Chama nigi chikene. Chikego iloso gi jokanyo mag chama. Members mag chama. Duond bura mar ODM oloso chikege mag diero. Giwacho ni wabro tiyo gombulu mar galamoro, universal suffrage. Wabro tiyo gi asiema gi Luth, direct nomination. Magi wacho ni kuonde ma wach anyuola kata oganda omako siasa mapek kaka Northeastern Province. Wabro tiyo gi direct ticket. Kech kucho ingeni wacho ni dhot makama ema nyotelo, wang ni dhot makama ema telo. Iwinjo. Kanyo giwacho ni gitiyo gi direct ticket. Iwacho ni dhot makama ka un mutelo koro miwa uru wuodu. Kama chelo mane chama wacho kendo ODM wacho maler ni kama chelo mwatiye gi direct ticket. En sama waneno ka constituency miluongo ni Ramogi TV. Edwin maja duond bura machielo dhiombo Victor Mangatwa. Walomb Edwin mondo bie chama. Mondo wamiye direct ticket. Nikech en ne pok ong'ere gi jokanyo mag chama madang' watere nomination. Kama chelo ma ODM wacho ni gichiwe direct ticket en kama Central Management Committee mar ODM obet piny. Mogo kwano mowacho ni yawa gimina nono otimore Tanzania no. E chama waka Eric to jopiny ohero kabisa. Lakini Eric nigi kitemo tok loyal ahinya ne chama. Victor to loyal kabisa ne chama. To jopiny ok ohere ahinya. Edwin to ne chama. Edwin ni beto mako piny we wamiye. Direct ticket, central management. Catherine Muma no wacho ni mano en a political decision. King'iyo mbi mar chama. Jothurwa, ratiro mari mar demokrasia en tarik 9 dwe mar 8. Ng'ato kapok obedo jakanyo mar party
imiye katiba mar party onego chenro bed mar ni party isomo to somo to ng'eyo ka tekni yes to tiweyo. register to kiyiego ti register. Chama luongo bura mokwongo mar kuku mare giwacho ni magi gik ma wadwa ni mondo wayal wang'ni. Kae tiluongo bura mar kuku maluwo mano, National Delegates Conference, tiyalo. Kae iluongo bura mar galamoro mar chama, tipedho gik ma gisekalo kate. Galamoro mar chama ni e kama oting'o jokanyo mag chama. Giamua ni chike mag nomination muketogo wayiego. Kata ng'amo dagi to ting'o bade to wacho ni ato direct no to rachna, weura wa ji odhi ir jopiny oyier ng'ama gidwaro. To ka ji osea e National Delegates Conference, ma ji oseyiere gi gigi te. Naneno ka National Delegates Conference mar ODM ji nodich gi go picha mondo giore gweng'. Moloyo chiko itgi ne gik matimore kata go picha kuma jakom kale mondo gior ne wan gi jakom. Sama chama oseamua Victor, Kenya ka ang'iso Edwin sama wanie thuolo. Kenya ka samise kao kipande ija Kenya. Donge. Japiny nigi duol nyake bunge. Katiba wacho ni duol no inyalo tiyo go kendi wuon kata inyalo yiero ng'at ma wuoyo e loyi. Samise yiero ng'at ma wuoyo e loyi. Sama ang' odhi e bunge mogo ombulu mowacho ni VAT ket 20%. Ing'eni japiny koro nise yiero ng'at ma dhi wuoyo e loyi koro ionge duol. Mano chalo gi chama. Eric owacho tawinjo ka ji chudhe no wacho marach ochalo ng'ama jachama. Adieri ema ji ok dwar winjo. Olet ka kudho. Adieri ema ji ok dwar winjo. Kineno ni ng'at mani dwaro jo ODM odagi miyo ticket. Tineno ni ng'ano nigi ji. Ng'ise ochung independent tarik 9 dwe mar 8. Japiny oti gi teko mare. Nikech ing'eni sani kata yiero ma ng'at midwaro e ODM ka. To kok iyiere tarik 9 dwe mar 8 to onge tich mitiyo. Kosariabo. Kigone kura kato kucho dhi orem. Konyi gang'o. Higa mar 2017 Shakil Shabir nochungi independent candidate. Nokadho koso nokokadho. Obedo mjumbe dongo tiyo nyaka sani. David Ochieng jatend duond bura mar MDG. Otiyo nyaka sani. Suna West MP. Anakwayo jopiny ni gini wacho ka chako. Jopiny kik bed gi mirima. Jopiny ogo machiemo gi ng'ini wayiero jatelo ka wadwaro ang'o. Ka ng'at ma ODM omiyo ticket no ochung' ne gik midwaro gone ombulu. Ka ng'at ma ODM odagi miyo ticket ochung' ne gik midwaro jiwe mondo dhi independent iserne ombulu ugone ombulu mondo donji. To mamoko gi to kayiem kata ankoro wapaki kata wanyo jopiny ni kare nyaka migi thuolo mi tarik 9 dwe mar 8 mar yiero ng'at kata igo kura ne Edwin e nomination mar ODM to kidhi go kura dwe mar 8 onge gimetimo. Itemo wacho no chalo chwako nyoyo gotas. Kati bed gi milion 100 tisoe bukendo ni chwako go nyoyo pod ok bitie. Iwinjo BOJ. Aparo ni chiko koyienwa kaka jofwambo gi keyo mondo wabed e TV to wang'iso jopiny miriambo. Idwaro ni nyaka wanyisi jopiny adiera ma kata ka chuoyo gi kaka kudho kaka chalo wachono to wan wasetiyo tijwa kaka jofwambo. Nikech waseng'iyo parties kaka itimo yiero mag piny mangima. Ok pacho ka kende. Wasenyiso jopiny ka en piny mar Amerika, kidhi piny mar Uingereza, idhi piny mar China. Amerika nyochi chiwo ranyisi. Joe Biden ne ni malo mar Mikai Hillary Clinton. Chama ma Democrats no amua ni wan wadwaro miyo Mikai bomigi. Wasemiyo chiwo chik ranyisi Tanzania. Kama chama no chung' gi John Magufuli mane ok oyombo nomination mag party. Chama wacho ni mae mwadwaro kata na Afrika mimlambo koro gino ok timre ODM to kobirumo sani kata yiero mabiro biro maiga mar 2027 pod obo timore kaka chama medo bedo motegno pod kaka gino bende odhi bedo motegno koro dwaro ni wanyako wami jopiny gi miluongo ni civic education in political parties kaka siasa dhi mbele kendo aparo ni kaka jofwambo gi keyo ni chao wadwa sign MOU gi register of political parties mondo miwa thuolo wapuonj jopiny kaka political parties tiyo mondo jopiny obed aparo ni gima neno ka en ni jopiny pok oyudo puonj kendo pok oyudo lony e weche mag political parties. Onge odiochieng' ma party biro timo free and fair nomination. Nikech mokwongo gimachiel ma jo parties bende ok oyiego. Sama itimo free and fair nomination,
samoro idwa kelo ng'ama jopiny odhirigo to ng'ani kodonje chama kae to dwa chako kelo koke chama kae bo dwa chako kelo chama mani miyo ka chama ng'iyo loyalty gidwaro ng'ama ging'en kodonje chama to dhi luwo weche mag chama imomiyo na anyiso jopiny niya ka in loyal adiere chama to participate in the activities mag chama mondo chama omiyi ng'ama idwaro to ka in idwa bet ni in igo koko oko samoro kendo na adwa penjo jopiny ka no penje jopiny be mag koko go ni ji adi mag registered members mag ODM magichulo membership fee ni ODM ibo yudo ga thoth gi kata gin members membership fee pok ne gichulo kata card moko ma party miyo ji gionge go kanye michake go kik bed ni sani kwateko yiero za mwadwa dhi timo dwe mar 8 samoro ino kil kamalo kaka moro idokiti okochopo kodong higa chielo yiero chopo idoki loso pesa michungo midwa gonyo go jopiny koro kochopo higa chielo yiero chopo ko in gore gidwa dhi e chama to Victor in isedonge chama kae nyaka sa kaka watieko yiero dwe mar 8 idwa thuthini gi chama nyaka higa 26 higa moro biro ido ka Edwin nyiso seloso menda Ramogi TV ka onyizi ni bwana Victor chung kodi to indi se chung gi chama kum higni ang'wen eno biro higa chiel Edwin gonyo jopiny ohere endo ni seloso ko ground sane ground to kadhia mai gima na wacho mokwongo nitiere kaka ratiro mar ja gombu gi dwaro mar chama nitie kama girakore matin mana kaka Charles Odhiambo nowacho ni kaka in ja Kenya kiseweyo ne ng'ami yiero mjumbe ni odhi wuo e lo mari koro kwa giwacho ni tax en 16% ichula nyalo bet ni inyi lakini niseyiero ng'acha emo wuoyo wacho koro ineno kata gima Eric wacho ni ji adi mago koge gin jokanyo mar chama gi samoro gin kata jokanyo be gikiara ni bedo jakanyo no tichako nang'o tichope nang'o Constitution mowacho mar ODM ni gikiara ni owacho nang'o delegates manoromo samoro japiny no kiara ni gini nochopo nowachna en ong'e mani ground ka wadwa ng'ane gi ng'ane koro apani gini nyaka chakre mana piny ka bedo jakanyo to ging'eyo chama ma in jakanyo no ni to itime nang'o to gik moko itayo nang'o e chama midonje ero kama na nyako ngo jwang bro ka oyweyo kinyi makawuono kendo bang' ka waduogo to wabro ng'iyane to ndek ni moro kwako Kenya kwanza kachel kod Azimio tero oganda jo Kenya kama chalo nade mana ketika ma en Ramogi TV kod Ramogi Radio chendo mari en kaka wanene Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda amako tipo kendo akete mbui kaeto arito oken kayiem ka oyier report mara abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar wananchi reporting e Citizen Digital app kikibed mana janeno mar wach matuch bede kin joma kwongo lande download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e wananchi reporting kawuono Citizen Digital app en namba achiel e keyo weche manyien kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi ka wakiko gi makare yud thumbe mihero mapacho ka kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko baby follow my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma uwake akimwaga pesa ndalegeza thum dagmor Ramogi Night etira diane dala magite mana e Ramogi TV When it comes to school movies, School Flicks is a big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire.
and experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. School Flicks on View Sasa. Ramogi tedo wang' ni okelo wanyaka e nam lolwe. Aseketo chumvi, koro kadwa chumvi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane gato chwere maber. Ni mar jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda ka manyasani. Duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo. Tich adek ka tich adek, saa 2 mar okinyi. Nyakwar Ramogi Ajwang', bedu luo mitni. Wanya wacho ni thot tadoga donga rom gi nera. En nyathi, mando riwo ji te, kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Mana kamano Nyakwar Ajwang' wadonjo e tielo mogik mar chenro mar kaka wanene ka upogore kod weche mag siasa ma bende wadwa tumo mana bathe matin. Charles Eric kachiel kod Edwin nye waneno kanyo ka Kenya Kwanza nyo yudo new signing transfer window ponitiere speaker mar National Assembly Justin Muturi nyocha rio record gi ma kaka Justin Muturi noloso bang' rio record riwruok mano mar Kenya Kwanza Alliance. Round. I've traveled to a number of places in this country, and I can confirm that the heartbeat of many Kenyans is within the aspirations that are espoused within this coalition. I am a very proud Kenyan today that we are joined by the Democratic Party, a party that has history in the Republic of Kenya. The Democratic Party was started and led by Kenya's finest economist, the Honorable Mwai Kibaki, who this country remembers with a lot of nostalgia for his contribution in the leadership, the governance, and the advancement of the Republic of Kenya. Tunatoa shukrani. We are happy that a party with such a history, led by good people, experienced public officers in this country, have voluntarily chosen to be part and parcel of the Kenya Kwanza Alliance. Today is a very, very important day because this event culminates in the absolute deconstruction of a mirage called the deep state. Mana kamano Nyakwar Ajwang', mana bang' nyasi notimore kweth mag jokanyo mag duond bura mar DP nyo kichore gi chien kage wacho ni ogiyango dhi mar Justin Muturi riwruok mano mar Kenya Kwanza Alliance. Ma timore ka odiochieng' mar 9 dwe mar 4 higani ema nyo obedo giko mag riwruoge mag siasa chwalo winjruok margi PC mar jisa mag duond buche mag siasa. Ma koro we wach ni jalup jatend piny Kenya William Ruto kamoro dhi laro komni kaka jakanyo mar UDA o kaka ja Kenya Kwanza Alliance. Kenya Kwanza ok en political coalition party. Chik mar piny Kenya nologi. Charles, en kwano mane magore ka? En kwano mar dwaro ombulu. To jalup jakom mar National Assembly ben gi mbi mora mora manyalo medo godo ombulu kop mar William Ruto ka. Victor mokwongo adwa mana lero jothurwa ni bang' kanyo migosi Justin Muturi osedhi
obedo gi romo ma waneno kanyo no. Moko kuom jokanyo mag DP ni obago romo gi jofwamb weche. Mowacho ni wan kaka DP pok wakalo mano e bura moro amora. Koro mano Justin Muturi odhi kaka en ok odhi kaka DP. Iwinjo. Mar ariyo, Justin Muturi Disemba higa mokalo kani penje ni to in ine riwruok mane, nowacho ni wan DP nyaka debe. Ma riwruok moro amora ma nwabedgo bang' yiero. Iwinjo. Justin Muturi ne en jaod bura ma Siakago. Obedo jaod bura tielo achiel. Tielo mar ariyo noyombe. Nyaka kanyo poko locho e kom mora mora mak mana mar od bura makoro Jubilee nyomiye thuolo mar bedo jakom od bura kokalo kuom kwan mathoth mar wajumbe. Gimomiyo akelo mano en mondo wang'i anena ni to en gi mbi marom nade e gwenge mowuok. Iwacho ni en apani en ugwe mar God Kenya. En gi mbi marom nade gwenge ma yo Embu. Ingeni jomong'eyo wacho ni oganda jo Embu gi joma apani kanitie dhok moriwore e Kenya ka mopogore gi joluo to be onge. Kech king'iyo dhoudi mamoko gi kidhi Mount Kenya ibro winjo ni nitie Mount Kenya ma Imbo, nitie Mount Kenya ma Ugwe. Kidhi Mount Kenya ma Ugwe tibro winjo ni nitiere jo Meru, nitiere jo Embu. Kidhi Embu tibro ng'isi ni nitiere jo Runyenjes, nitiere jo Mbere. Kidhi kuro kedi chaki yudo. Koro hie bedo ninyo en jakom od bura. Mano en mbi mokwongo manyalo wacho ni en go. Mbi mar oganda to koro bro luwore gi kawaneno kaka piny chalo. Ing'eni jomoko gi kosebedo ka riwore gi kweth mopogore opogore tiwacho ni Aukayamo nitie, Mil Polo nitie, to mare ni nyo biro to chieng' motimeno ema jokanyo mag chama motelo ne be wacho ni ngang' okwan kode. Tana paro ni gima nyalo wacho jok ma ochung'ne yore mag tudruok ne migosi William Ruto tiyo maber. Ang'o miya wacho kamano? Jok matimo ne PR tiyo maber. Mae en gimiluongo ni aesthetics. Kineno kata kaka nyo migosi Muturi odhi e burano gi nyamburko moyiedhi ma piny owacho man gi bandera. Kiwinjo rondi magikawo ni kakoro deputy president, speaker mar Senate, speaker mar National Assembly emosebiro koni. Tiene ni wang' neno. Igogo chunyi ni kakoro jogo te moseungore odhi kocha. Tiene ni gini chal mosedhi. Iwinjo. So gipacha en gima Eric bro ng'isi ni tij fwambo gi keyo iluongo ni aesthetics. Seche moko mineno ing'iso ga ng'ato ni Edwin Jasik Charles mok gimodre pi. Ting'iso gi ni smile for the cameras. Mosre mondo kamera. Mane gima ne timore ka mondo mi o shape oleg pacho oganda. Mondo oganda ne Pinyo se kao kore. Kakoro speaker emosedhi kuro. Kinyo gino sedhi. Mane gima naneno ka timore ka. Yes, mana ka chali wacho ni kol king'iyo kaka migosi William Ruto joge matimo ne weche mag fwambo gi keyo kata PR gin jogo matiyo matek kabisa. Gima pok aneno Azimio aparo ni gima chando gi kabisa en weche mag fwambo gi keyo. Mane ma chando gi kabisa weche mag tudruok. Ni wacho ni ineno ka migosi William Ruto odhi kaka UDA. Kenya Kwanza Alliance kata UDA gin gimoro achiel. Kechen William Ruto. Gima nokelo kethruok coalition mar NASA ikinda ODM, Ford Kenya to gi ANC nen wach mokwongo nen kaka jipogore kombe kendo ga jipogore omenda. Sani chik mar political parties kaka idipogo omenda, political parties fund wacho ni idhigo kwan mag kura duto machamo yudo. Nyiso ni idhigo kwan duto ma William Ruto dhi yudo kaka UDA kaka president. Timedo gi kwan mag UDA candidates duto oyudo. Koro mano nyiso ni kendo king'iyo kaka ogo kwano mare. Onyalo bedo gi wabunge moromo. Kingo kwano no to yudo ka odhi yudo pesa mang'eny mar political parties fund. Nikech kaka king'iyo kata opinion polls manitiere kind gi Raila to giwere matin. Koro nyiso ni odhi yudo mbulu mathoth kaka presidential candidate kata koko yombo. Ko medo mbulu go gi wabunge ma nitiere.
to dhi yudo pesa mang'eny mano dhi kelo thegruok e kinde gi Musalia Mudavadi, kinde gi Moses Wetangula to kata gi JB Muturi. Mogik aparo ni William Ruto bende temo gero chama makata kokoyude sani to ka chop yiero mabiro cha to yudo ka pod en gi chama motegno kendo chama monyalo gero ochal ng'ama gero ot ka UDA ogero ot ma kada ko koth chwe igni mabiro kata ok donj pio donje ot koro en ok ng'iye ni wang'iyo yiero mabiro dwe maraboro no ng'iyo mabon king'iyo Migosi William Ruto en ng'ama osebete siasa chakre higa ma 92 kucho nyaka sani koro en ng'iyo mabor ma an jok ma Ywak ne gin jogo modonjo e coalition ma Kenya Kwanza mago ema dhi Ywak bang' yiero mabiro kendo isebedo kata ka ineno ka jolony nyisi ni giparo ni ponono Raila Amolo Odinga oyombo to giwacho ni ginyalo neno handshake kuom William Ruto to gi Raila Odinga ka odonjo kaka ja UDA odhi bedo mayot mondo gidhi mosre gi Raila Odinga Migosi Raila Odinga ka Raila Odinga yombo president moloyo kodhi kaka Kenya Kwanza tibore no kaka ibro kete vikwazo ibo nyise gi Moses Wetangula gini kaka negiso Raila no dio omosre gi Migosi Uhuru Kenyatta to koluongo gi kaka coalition partners coalition to mondo gi mosre dhi bedo matek nikech nyise ni nyako tingre gi Wetangula otingre gi Mudavadi otingre gi JB Muturi otingre gi jogo duto party leaders ma ni Kenya Kwanza koro mano bedo tich ma tek to kodonjo kaka ja UDA obo nyiso gini ma National Executive Council mar UDA mopuodho numondo wadwarom gi Migosi Raila oken wach mar Kenya Kwanza ko yudo ka en ng'ama ong'e siasa opange maber ong'eso mo opange maber ni bang' yiero mobiro ni kalure gi yiero gi duoko manyalo bete to duan mondo UDA obed mayot ma timo nini negotiations kata mar gero UDA ko ng'iyo yiero mabiro erokamano ochalo jagedo kendo ng'ama kwang gi ngai nam mong'e pimo kama kaka yamo ringe nam mana die to an gima neno gi kaka donjo mar Muturi e Kenya Kwanza ni en mana ranyisi mar kaka lwasi mar siasa ma Kenya seche moko jwandore mo kalo imbe gichung jibe bro un kara ngoche erokamano koro kwano marito neno ma William Ruto dwa goyo en kwano mar yiero jalupne mane gima jiterito kanye kama wach erokamano kanye kama wach tiere kanye kama wach bani tiere unyalo paro Justin Muturi no gombo bedo ni bede adek mag sirikal ni non nyalo dhi tiye nyotiyo kaka judiciary legislature osecha tiye to no gombo ni obede ng'ama ne dhi ko sigana kendo e Kenya ka ma bende tie bad sirikal mane gimbi mani malo mokalo kata kamano wanyakwar mga juang wana ketu wangwa e lwasi ma siasa mar piny Kenya kam nyakwar mga chiti changwen tere kaberio jaten migamo chuni weche mag pesa ambassador Ukur Yatani no somo ne oganda jo Kenya budget margi magilieko marik manyonge manyien ganario korpero kradek nyakwar mga juang manengo ne romo trillion 3.3 thoth pesa go maromo trillion 2.4 ambassador Ukur Yatani no lando ni ibro yudo kokalo kuom usuru ma ijuogo oganda jo Kenya pachoka kama moko biro chono gi mondo megi kao hola mar jolo godo budget mar piny Kenya ka ong'iyo sekta jo stong mag nyulo gwen ok bi jogo usuru jo spien bende nolando ni ok bi jogo usuru mora mora aito kuonde mag tego weche thieth ok bi jogo usuru kanyakla ko jopur bende nengo mar mbolea nolorne gi piny nyakwar mga juang to kamoro oganda luo bende penjo ni to wan kaka oganda luo pok marwa e budget ma hik manyonge manyeni ma bende sirikal manyeni to kiero bro chako tiyogo dhi bedo nade ma kaka jo piny ne loso e wach mar budget gombo marwa ne wago kata na gope machien manodong chien ma pok ochuli mondo chul ma kata koro gichake kaw niangewa to yudo ka gope machien koro waonge go pesa mokel 1.5 billion en ma peanut andanga wache kama nikech going Sony pod kaka for example Sony pod wabando 1,500,000 makomiye mopogore gi maintenance to facto che wan go ka mag sirikal gidhi abich gin gi gope ma wa expect ni komiwa billion abich do konywa moloyo matin momiwa ni. Service industry is basically tourism. Watalii gani unajua kwa kawaida mwaka wa uchaguzi namba za wachaguzi za watalii huenda chini. Kama ni agriculture ama kilimo, ndio hiyo kilimo hamjapea watu mbolea, hamjawapea mbegu ya kupanda.
na kiangazi iliyoko wakati huu, ni kilimo gani unatarajia kuwa itaweza kuinua uchumi kwa 6%? Kwa hivyo yale makadirio yake ya uchumi kuinuka kwa 6% hayawezekani mwaka huu. To me is a balanced budget. We are hoping that we are going to get the revenue that we have projected, despite the fact that this is an electionary year, and sometimes if the temperatures are not very good, then definitely our revenues might dip. So we are beseeching our politicians that as much as we are doing the politics, let's remember that we have an economy to protect. We need to tone down our rhetorics, avoid issues that have the potential to drive us apart as a people. Because again, at the end of the day, we have our country, Kenya, to protect, to shepherd, to manage. I would wish that instead of having money for vaccines. Kabisa anan drive atiyo gi mtoka. Always fuel ema tiyo godo. Na expect ni mafuta nyalo dok piny. Mane kanya dhi kelo na tich mayot. To mafuta neno ka pod ochunga kacha, which means ni pod adhi hinyra. An mane kaka neno ko somba je to komora. Fertilizer be na expect ni be nyalo dok piny. Ok aneno kod woki. Winjo kaka budget no som. Kendo no dhi maber, lakini kama naneno go koko dhi go maber ahinya ne okutajo kar fuel kai. Fuel onego udwok piny. Ka fuel odwok piny, gimoro amora dhi dok piny. Nyaka salad dhi dok piny te. Nikech fuel ni en a means of transport ma ji te tiyogo kae mang'eny. Kaluwore gi gima winjo ka osom e yor omenda, omiyo chunya chwer kata nindo na okwal, nikech sama koro wagike ni nenore ni korka Kenya odwoke e ICU. Mana kamano nyakwaro jwang' mago moko kuom jopiny masanja mane wakawo pachgi wach masomo mar budget mane ng'ore motrilion 3.3. Kanyo bende winjo kanyo jakom machon mar komiti mar budget kod appropriations National Assembly Kimani Chungwa bende wacho ni okodewo jopiny. Edwin, ma en pawi kendo kaka jal mosebedo ka ndiko weche mag ohala. Ang'e ni gima duong' ahinya ma oganda jokanyna ne gombo ni to Nyanza oyudo ang'o? Kaunti ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kaachiel kod Migori. Budget kore kiwa wadwa chako ng'injo maber, to kata kamano aneno ka nitie pesa moket ne migawo mar lupo. Nitie pesa moko matin madhi kono ma iluongo ni mag landing base, kuonde ma iluongo ni banda rech gowe, kuonde migoyo. Nikech ing'eyo lokruok mar kor lwasi osebet, nam osebet ka medore, kendo moko kuom kuonde ma landing base go nitie osekethore. Koro nitie omenda mano ket kanyo gimoro million 70 mar loso kuonde ma migoyogo. Koro apani nitie matin ma pod wageno yudo, to kata king'iyo kech budget ni nolose ne piny ngima, koro kinyal sani yango gik mwadhi yudo ma odhi korwa. Kech kata kaka migawo mandara naneno ka ni bilion moingo 200, to wageno ni nitiere chenro mag gero ndara madhi mbele sani, kaka ma Kisumu, Chemelil, Muhoroni, derni ma wageno ni pesa gidhi konyowa e loso bang' budget ni. To kata kamano VJ gima naneno ni budget aina ma kamae en ka mar kinde yiero. Onego bed ga gi gik moko miluongo ni populist elements. Budget ni onego bed ni japiny kobet to winjo gima mule seche mobet kanyono. Kiwinjo ka yatani somo ti iwinjo ni mogo, ti winjo ni chak, ti winjo ni sukari, ti winjo gima mulo japiny. To king'iyo budget ni wuon to ne pok oyangore gigo ma japiny nigo ma mule achiel kachiel. Koro warito gimiluongo ni finance bill ma apani dhi wuok jumani, mondo koro yang ni kanye mosuru doke chien, kanye mosuru imede. Eka koro jopiny nyalo bedo gi gima mulo gi achiel kachiel e ot kama obete. Tapani mano gima ne kane an mande ikete en ndalo yiero, mago gik mano nego lute iye kanyo mondo japiny owinje ni to e budget mogik e bwotend migosi Uhuru Kenyatta ni ang'o mwayude, to miyo wang'o mara. Ni king'iso ng'ato ni wagolo osuru ne joma loso nyamburko mag jowuoth, VAT on PSV.
pod bor kodi Inyiso gi ni ibiro juogo jo apiko nyaka jawuoth nyaka ng'adne insurance. Mano be koro to mano ng'ino donjo ne ge yo marach. Koro wamanyo gik ma populist ma nya moro ng'ato ni en ndalo yiero to mae budget mogik ta ng'oma biro ira achiel kachiel. To kaka ngima bende osebet matek. Koro geno ne ntiere ni mogo, sukari. Inya paro budget machon ndalo Moi ne iwacho ni chumbi omedi, sukari odwog. Nen gima iwuoyo go achiel. Ne mulo ngima japiny machiegni ahinya. Minjo measures madongo madhi EAC, the taxation, complete gik matek winjo. Apani mago gik mano konego otimre e budget mar higa mar yiero. 3.3 trillion. King'iyo kaka ne osome 2.4 trillion e pesa magi chano choko kuom usuru mag jopiny. Kaka ng'ama bende nie desk mar weche mag ohala, gin yore mage kapo udwa rito finance bino, gin yore mage ma samoro ne gilieko ne gibro neno ne giyude pesa no. Pesa ni en idhi med man usuru kuonde mamoko. Ahinya kaka piny owacho temo ka timo en ni imanyo kuonde ma gi dho ngere iluongo ni sin tax. Gigo ma piny owacho ok dwa ni utigo kod imedo usuru e wigi. Ndawa gi kong'o. Ndawa ni kanyo, mago gino kwegi ga. Kong'o ni kanyo, gik mamit michamo gi, go punda, kata gambling, gik machalo chocolate, gik mamit ma samoro nyalo ketho ngima ji. Mago gik ma gitemo ga donjo ahinya mondo gikaw usuru. Tapani gima duong' mogik sani en ni gidwaro mondo ji mang'eny, nikech osuru mwachule Kenya ka ji matin oting'o mzigo ne ji mang'eny. An gi Charles kae atamalo 30 kata Eric kapok iyudo osara. Osedhi. Onge giminyate. Nitie ng'at mabe loso pesa mohingi di bich. To en e diere kamoro. En oyiero samo dwa chulo. En samo dwa chulo ema obro yiero. Be ok ochul in many cases. Kora pani gidwa manyo kaka inya ket ji mang'eny mondo koro wating'o sigo ni ji mang'eny. E yo mineno kaka idwaro ni kila ng'ato bed gi pin. Sani pin en gima kidhi e bank ok inyal yawo account ma onge pin. Ok nitie gik mang'eny ma ok inyal timo ma onge pin. Mondo duol mochung' ne choko osuru kata bad migawo mochoko osuru ng'e ni wan gi ji mang'eny mwakete okapu ka. Koro mondo ji mzigo mar tax watema ne ting'e ji mang'eny. Apani mane kama wanyalo chorore machiegni gi 2.4 trillion. To kata kamano ng'awe malo ahinya. Edwin, pesa ma wiye no akanye KRA 2.4 trillion e target margi. Ma wiye no mondo chop 3.3 trillion ni. Pesa ma wiye ni idhi kawe kaka hola, kendo kaka no yange ni en gimoro bilion 800 monego hol. To bilion 400 idwa kaw, bilion 400 gi wiye idwa kaw koa oko. Koa eka bilion mamoko ko iolo koa e pinje maoko. Koro kae kama pek ntiere, wacho gi chali gani to koro oko kuno to idhi kwang'a. To iye kae bende kidonje mikawo hola mang'eny, tigeng'o ne jo ohala ma iye kae ok nyal yudo hola. Bengi ma Kenya omor ahinya ka gichiwo hola ne piny owacho. Kech piny owacho bro chulo, ok opiringo go, obro chulo, kendo obro chulo kato bende regime olokore. Onge kaka pesa no nyalo la. Japiny ting'eni nyaka pod ilawrie kode matin. Seche moko monde ko chuli. Koro seche magi dhi gi kawo hola koa e piny to gi tuono jo ohala nafas mar kawo hola. Koro kanye ma pod kwan pod nyaka gore ni to ka idwa kawe nang'o. To oko kucho bende waseolo isedhi ga kiosk moro mane tie od kacha mi ikawo gowi mok chopo ma koro jaduka koneni to in koro isechopo. Koro e pinje maoko waseolo ma wachiegni chopo kama koro kwa nyal kata kawe hola. To naneno ka gikelo rieko moro ni koro nwaketo ni 9 trillion ochike e kama kwa kal. Koro idwa Goldman. Ka gisegolo to giwacho ni koro watiyo gi GDP. Wang'iyo yuto mar piny. Koro wachore kaluwore gi yuto mar piny. Kanyo kore ma kendo ok yot nikech yuto ni be ng'ama wacho en ng'ama chiwo kwan mar yuto ni e ng'ama bende dwa medo kaka dwa kawo. Koro beto gajore matin to koro wan jopiny kaka chali wacho ni kisekawo ID mibet ja Kenya iwede gi koro gin magitimo. Erokamano ahinya Charles, wan kama tek ahinya kapok wang'iyo kaka piny luwo dhach, nikech ne ang'iyo achiel kuom lipode mane gigolo mang'iyo pok mar pesa kuonde mopogore opogore.
IEBC wacho ni wan gi 21.8 million voters. Kenya Revenue Authority wan gi only 6 million jo mangi functional pins. Medie machielo. Masani koro kelo wach to jo mang'eny ok ng'ie. Ji adi man gi line mag simu e Kenya ka. Kendo oingo nyaka jogo kura. Bas. Mane mo mineno kata chapni moro manyo wuok ni koro idwa ni mondo register ne. Sirikal nyose neno ni gidhi bedo gi fuok. Sirikal nose go kwan kar osuru modwaro. Sirikal nose fwenyo gimiwinjo Edwin wacho ni nitie joma ng'eny maloso pesa to ok chulo osuru. To nitie joma tin maloso pesa to chulo osuru. Joma tin gi emoting'o joma ng'eny. Koro sirikal temo yawo gimiluongo ni tax bracket. Emo mineno ka koro idwa sani ni ng'ato ka ng'ato ka in gi sim card kech koro idwa ng'i jibe gisefwenyo ni tinde thoro keto pesa e simu malo keto pesa e bank. Koro ing'eni sama in gi pesa e simu cha ting'eni kambi momiyi line cha be achiel kuom chike ma sirikal omiye kapok wamiyi license samoro amora mobro dwaro ng'iyo rekod magerik nyaka ikri mar chiwonwa. Koro magi gin moko kuom riekni ma sirikal dwa yudo go osuru trilion 2.4 ni. To kama pek nitie en kama iwinjo rem mar bilion 800 no. Mokwongo tik kamoro gimomiyo an be nyafwenyo ni budget mawang' ni ok en budget mar campaign. Kech gima dino ng'engore en nengo gik ma ji tiyogo pile do landi e statement no kako duok piny to mago no kwe winjo. Thor mar wach kuka dwa ng'iend wach kuka dwa wuok sani. Nyalo bedo ni ok en budget mar campaign nikech migosi Uhuru Kenyatta ok chung. To Ukur Yatani ten mano yiero kaka minister mar finance. Koro ng'ama dhi kao loch dwe mar 8 ema nigi wich liech ka. En gi wich liech e yore adek. Mokwongo na winjo ka jo Kenya kwanza wacho ni budget no wadhi pingo. Okoyot kaka giparo no. Maka gin iluongo ni political statements. Sama gipinge ne dong wang'eyo kaka sani loso budget ok committee moro madundo man loso chone. Gima ng'e ni ginyalo timo en ni ginyalo bedo gi mbi e budget ma ohiu supplementary budget mibiro tim bang' mano. To mae to kako osome ni gibiro mana kalo gikmo kata kwedo gik moketi e finance bill. Wadwa medo osuru ka wadwa duoko osuru piny ka. To hie trilion 3.3 cha eto koro seting'e. Fuok mar bilion 800 neno seting'e. Kae kama kura ng'iso jopiny. Ng'isi ni kawuono to jotelo matiyo ang' no ne koda marach. Sama ni medo kar gowi midwa hol no mede bunge. Kendo kiluongo jolony mag weche omenda Edwin Girito gibiro ng'isi ni wabunge ema nigi thuolo mar timang'o. Tamore kata mede. Mana achiel. Bunge gin Kenya kwanza gi jomo jite. Bas, gin Kenya ko. Sama ne petrol onge. Akia ni jo Kenya kwanza to ne yude. Kosa akia ni jo Azimio to ne yude. Magi gik ma jo piny nyaka ng'e. Sama pok ithone ja siasa, kuong iket interest mari mbele, ang'o midwaro. Nonro mar jo Transparency International wacho ni fuok mar pesa ma oremie budget wane bilion 800 e pesa malal e uchumi mar Kenya ka e yor mibadhi higa ka higa. Korana nyalo ngiso japiny ni agenda mari maduong' kidhi e yiero en ni to ng'ama dhi kedo gi mibadhi. Nikech kok oked gi mibadhi to tiende ni bilion 400 ibro hol thurka. Tiende ni pesa moro mane idwaro kata mane sako no dhi bedo matek kech sako gi bekene bengi. Yot ne bengi kaka Edwin owacho mondo hol sirikal malo hola kata in kech mondo ichud samora nyalo tho, samora nyalo tich nyalo kethore. So sasa ma sirikal duogo pacho holo pesa, kayudo pesa oko tamore to bedo matek. Ibro yudo kasano ema koro kendo biro dhi e od bura tibiro winjo ni interest rate mar unsecured loan omedore kia gi kwana tamaladi. Makoro yudo hola ok bibedo mayot. Sama yudo hola ok yot tiende ni ja hola mathurka kane en japur kaka koro kungo chamo piny otwoni ngima tek. Koro gimokwongo manyalo ngiso japiny ni penjri aneni to dwe mar 8 ng'ama dwa yiero en ng'ama nyalo kedo gi mibadhi koso en ng'ama ja mibadhi. Mane penjo monegi penjri mokwongo. Ma ok ing'iyo ni to en ja Azimio to en ja Kenya Kwanza to en ja independent kitsa mane monge no lal ni jite. Azimio, Kenya Kwanza, independent te. To mar ariyo Victor,
mondo achiw thuolo ne Eric. Gimachielo mana ayudo mana omiyo ang'isi kachako ni kawuono to wang' joma tiyo no kawa makosa. Anto naseyudo thuolo mar ng'ondo i budget ni ma ng'iyo kuonde moketie pesa e gwenge ma Kaluo. To gimoro nomako dhoga ni thoth chenro moketie pesa e gwenge ma Kaluo noketie pesa mokalo matin ahinya manoko ketie pesa. Adwa ng'isi e wach rech ma Edwin ne wacho. Hik pesa mokalo noket siling milion 5.7 mondo georgo landing beach Nyandiwa. Joma wuok Nyandiwa onego penjre ni to tich magiseneno kanyo be romre gi milion 5.7 no. Actually, chali ka pok idhi en milion 300 ne fish tank. Koro ma gin giyudo mana beach no kende. Nyandiwa kende. Kae to Nyandiwa koro wang' ni oket ne milion 105. Koro penjri anene to milion 5.7 cha osetima ang'o kapok omiya milion 105. Kar nianka hik pesa mokalo noket negi miluongo ni Sugar Reform Sector Project bilion 1.7 1.7 billion. Wang' ni oket ne siling milion 100. Joma wuok e kuonde mipuro niang' onego penj wajumbe magi maponi nochung' ne tiyo to dok chung'. Bilion 1.7 notima ang'o e bero sekta mar pur niang'. Kech pesa no nitiyogo e Sugar Reform Sector Project. Sani to ket ne milion 100. Aya koro wadhi e pur pamba. Pur pamba hik pesa mokalo noket ne milion 75. Joma ni kuonde mipure pur pamba onego penj jotelo machung' manyocha ne tiyo ni pesa no notima ang'o. Sani koro ket ne milion 100 milion 90. Homa Bay County Ginaries hik pesa mokalo onge pesa manoket nege. Wang' ni oket ne milion 120. Jopur pamba man Homa Bay joma chung' agenda mane ma gin go ne sekta mar pur pamba ma milion 120 ni dhi donje. Gimoro nitie ni Nyando Apparels and Value Addition Center. Niwinjo ni jo Rivertex bathe moro itero gwenge makano. Ayo arisi kacha. Hik pesa mokalo auchakore achaka iluongo ni uthoka kochwe achwe nyaka yweyo giri. Hik pesa mokalo noket milion 105. Ma ing'eni pesa mar national government emo miya wacho ni wajumbe MPs japiny onego penj ni to milion 105 ni Mheshimiwa Jared Okelo notima ang'o Nyando Apparels and Value Addition Center. Nikech mae nosuru ni in gi ratiro mar penjo. To upenjo mana kaka ne wawacho gi Edwin ok mar go koko e rally. Pesa wa ocham uchokoru wadundo to wacho ni wan jodongo makama wadwa ng'eyo ni to pesa ma ondiki e budget gima Eric owacho magi kuonde ma pesa jopiny ikwale. Wang' ni Nyando Apparels oket ne siling milion 68. Aya oloch Kimera Smallholder Farm Improvement. Chenro mano chaki World Bank kane igeto ni ditieko kech ne oganda. Tinde kidhi tiyudo maka dhoke mamodhe samoro ji luo kejo moko to tinde osechako puro mchele. Hik pesa mokalo nomiye siling milion 32. Jopiny onego penj mjumbe makarachuonyo gi mjumbe marangwe. Pesa no notima ang'o. Kapo ni gichung', kapo ni Mheshimiwa Dipo Kuome ochung', Mheshimiwa Lilian Gogo ochung'. Hik pesa ni oket ne milion 88. E Caucasus, kanisa, bang' lemo, yudhe kama yudhe jo apiko chung'ie. Mbaka mane mugoyo ni milion 88 ni wang' ni dwa timo loch Kimera ka. Iwinjo. Stima. Sondo, line mar stima mar Sondo kwa dhi Homa Bay, Ndhiwa, nyaka Wendo. Electrification project. Hik pesa mokalo noket ne milion 100. Hik pesa ni oket ne milion 300. Japiny nyaka penj ni to pesa moketigo ang'o momiyo stima pod lal kiny ka kiny. Mana mapiyo piyo nitie Nyatike footbridge wang' ni aneno koket ne milion 7. Ok dhi tieke sani nikech hik pesa manyien oket ne milion 11. Aya
Uru business park ma Kisumo. Ochako ketne pesa. Nyocha notiye gi $200,000 kaka giwacho. Sani koro ketne $150,000. Kabunde airstrip. Hik pesa mokalo ne omi 25 million, sani omede 50. Kae be nyaka wapenjre penjo. Nikech Kabunde omi 50 million. Migori omi 90 million. Lanet omi 340 million. Hik pesa ni. Hik pesa mabiro omi 1 billion. Sama hik pesa mabiro Migori omi million prochiko. Koro nyaka wapenjre to ang'o momiyo gito migi mano? En ang'o ma airport gitimo ma marwa ok nyal timo? Rangwe kae magwenge Victor. Rangwe Township Roads. Hik pesa ni oketne $1,20,000. Hik pesa mabiro oketne $1,50,000. Hik pesa maluwe 2024-2025 oketne $1,50,000. Jorangwe nyaka ng'iyane to Township Roads midwa gergi. Kata manyo midwa tiye gi $1,20,000 en mane? An madwa penjo Jondhiwa. Nyaka koro wapenji. Hik pesa mokalo ndara ma Marindi kadhi Magina maluwo Pala Koguta nyaka Riat machop Konyango Rabuor. Hik pesa mokalo nomiye $50,000. Nyaka wapenjre to $50,000 no be wasenene ndara no. Nikech hik pesa ni oketne $100,000. Kama chanyo ok waneno. Ma wadhi neno. Mane penjo manyaka wapenjre. Ndara mogik ma Kisumu kaluwo Miwani kaluwo Chemelil nyaka Moroni. Nyaka wang'is jothurwa ni ndara no ok dhi rumo hik pesa ni. Kaluwore gi chenro moketi idhi tieke hik pesa 24 nyaka 25. Nikech tielo mokwongo ma Mamboleo Miwani oketne 455 million wang'ni, higa manyien 660, mogik 775. Tielo machielo Miwani Chemelil wang'ni oketne 640, higa manyien 690, kaeto mogik 825. Chemelil Kipsitet wang'ni oketne 505, higa manyien 710, higa maluwe 775. So gima wacho Victor, jatelo mora manyo tie bunge e gwenge makwanogo kobiro to jopiny nyaka penje ni pesa manyo omiwa tielo mokalo in mane wayieri mondo idhi bed wang'wa otima ang'o? Erokamano. Wach mangima kabisa nyakoro Mgajwang'. Sanno kama wang'wa kaendi Eric. Bagmana nyalo wacho mana kaka Chali wacho ni nyaka wang'i kama pesa ni gidhiye nikech magi pesa ni mikwale. Nyalo paro ni kidhi e gweng' tinyalo yudo ni nderni moko budget oseket gi kuom higni 10 kata higni 20 mokalo to pok notimgi nikech ng'ama luwo onge. Koro mane momiyo mbunge onego bed ni luwo e bunge ndo pesa ni nja ukete odhi timo tich kama e gweng' to pesa no pok ochopo, pesa no ni kanye. Mogik budget nyalo bed ni mar $3 trillion. To gima duong' moloyo ma sirkal nyaka bed ni ng'iyo en kaka inyalo los mwandu. Kwa loso mwandu e pacho kae kendo wachulo usuru to iyudo ka budget ni financing budget dhi bedo mayot. To ka loso mwandu pod tek e pacho kae kaka jo ohala ok nyal timo ohala maber. To wadhi yudo ka pod supplementary bo biro higa manyien kendo ibro pod budget ni biro dhi malo moloyo kaka njo sekale. Erokamano. Walito bende chudo mag pending bills kaka waziri nyocha wacho. Kendo wageno ni kapoko chopo tarik 1 dwe mar 6 pending bills te orumo te. To bro bed matek nikech counties report rito 148 billion mapok wae. Onge wach nyakoro Mgajwang'. Ma mokelo e giko machielo mari kaka wanene okinyi makawuono. Edwin wach mari mogik, Charles wach mari mogik kachiel kod Eric bende wach mari mogik. Wacha kod Edwin. Wach mara mogik en ni piny telo mar Kenya bro lokore. Chieng' ma japiny bro penjo ma Charles Odhiambo wacho. Chieng' ma ibro dhi e rally to kar mondo ji ower to ji ting'o badgi to penjo ma wacho ni pesa manoket mar gero ndara makama odhi kanye. To ma be bro timore mana ka jopiny obed gi ng'eyo. Dwani jopiny obed gi ng'eyo nikech seche moko ipenjo mjumbe ni ndara ni to wacho ni mano mar sirikal mamalo, mano mar Kenya, mano mar Kera. Koro ka ji oseng'eyo ni ine mwayieri monego dhi penjnwa Kera nikech wan te ok wanyal dhi Kera. Koro ji nyaka penjo eka koro telo mar Kenya bolo. Erokamano nya Charles wach mari mogik. Wach na mogik ne nyikora Mgajwang'. Victor adwa nyiso gi ni sama ng'ato wacho gimoro marach kuomi kata sama ng'ato lando weche ma ok kare kuomi kik idew nikech ing'eni bisefwenyo ni guok be giyoga ma ng'ama okia. Asewinjo.
Siti katika kaka Atieko. Onge wach kawuono kimiyo OS. Atieko. Ang'isa mana jopiny kwa Ramogi ni wabedu joma hera diera. Kwa hera diera to biro konyowa moloyo. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi joluo nowacho ni onge maber mabiro mayot duto nyaka chwer mana loya. Ka kamano in mibudho kodwa kamoro oro ote mbaka pod dhi nyime Twitter handle marwa kod Facebook fan page marwa nikech mae mbaka makelo konyruok gi dongruok mar oganda lo. Ka kamano elo joma ne ochano chenro ni endi wago erokamano maduong' moloyo ne in bende jawinjo kendo janeno marwa. Riti ma kawuono nyaka juma nyien nyinga Victor Tino Makajuma.